adwaro mana duoki chien tin. Iwacho kanyo ni isegero nderni maromo 82. Ndio. Iwacho ne Jomba kasi is ni nitawachosha kazi. Allocation yudo mang'eny moloyo jomoko. Kanyo data mar NGCDF kata ni beti yudo maromre gi joweti mamoko. Siri Marian mane cause network mari malach. VOJ kisebedo jatelo nyaki ya pachi. Nyaki ng'e joga gi. Resource mtire godo ni mimi wa CDF MR basari. Education gi security. Kende. Tisebedo jatelo. Jibo wacho ni babu wakino ni gitima na education mandasari gigero school de nyewa access gigero classroom gi security kende. Jibo wacho yawa ine jatelo ka ndara ndach. To jatelo mora ikelo. Ata seche ma ako gore chwore. Bikomo maka solve situation. To mano kiji mjumbe. But kori wacho yawa mag joga okaboneno kagisandre taling. Wacho mar kunyo balls. Iwacho ni yawa ma oken TMP. But iwacho ni nyakitime nikech jatelo. Koro gimtimo yao network ni. Ing'iyo kaka nantire gi international connections maber kabisa. Yudo ka loso gi jomoko maoko, financial organization manoko maoko mantie oko mar piny ka. Kendo kiduogo piny ka bende ting'iye ni to inyamako osiep gi ng'ano gi ng'a mar mondo ne kinyalo development moro achiel ariyo adek. Ibinjo ng'ata. Koro en network miloka ka jatelo. Koro kanyo luwe gi ka ng'at beth. Ka beth zaidi tibo tiyo ne jogi. Ka wiyoko beth timona wacho nan managi basat gi security ni kende. Kanyo makoro kelo pogruok nikech pesa miyo warom. But ka kutiyo alafu pesa miyo marom ni bende. Wajumbe tiyo kode mopogre. Gin gi priorities mopogre. An kaka babu Owino na prefer ni priority na mang'eny kabisa kete wach somo e wach tiegruok mar nyithiwa. Nikech nyathi kotiegre tangi nyathi nyalo nyuol. Ana wuon minwa struggle koda ka uso changa mar mondo mi adhi atiegra mondo chulna school fees. Enok no yudo somo maber. But no somo maber no neno ni somo ni nyalo konyo wuodani. To somo no emomiyo sani akumatire sani. Emomiyo kademba kasi kacha tachiwo basari. An basari nok dikawe office. Basari na abira miye form kisejazo taduoko gi tek. Bet kodi kanyo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 12 saa 1 odhiambo. Bet together kami check ni mar mondo kibibi yuogni anok na yudo mara. To jok yudo maggi. Bende wacho gani okaboduogo ka seche moko pesa ndioro matin. Okaboduogo ka mondo chief forms manyien kapok